Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis abich mayudore e alwora mar nam Lolwe ma piny owacho ni geto chiwo negi yedhe mag geng'o landruok mar tuo mar kachocho kata bilharzia kod njofni. Kaka George Juma leronwa, atamalo 78 mag jodak e ward ma Mihuru Bay Lipot yango ni nitiere kod tuo mar layo remo. Tuo mar kachocho en achiel kuom tuoche 21 ma osebedi ka ojwang' ka ne iparo negi serumo, ma idendo kod dho ngere kaka neglected tropical diseases, ma iruok mar thieth e piny mangima koro okete maino mar tieko e piny mangima ka oromo higa mar 2030. Piny Kenya en achiel kuom pinje ma kedo kod tuochego ma yande ne osejwang' ka iparo negi serumo, ma oting'o tuono mar kachocho ma ong'ere kaka bilharzia, tuoche mag njofni kaachiel kod mamoko. Bad migano mathiedho piny Kenya ma ochung' timo nonro ma ong'ere kaka Kenya Medical Research Institute kata KEMRI kod mamoko dhi nyime kod siro counties mantie kod kwano malo mag oganda ma odak kod tuono mar kachocho e kedo kod tuone. So we are hoping that with the new strategy that the ministry has come up, what we call the breaking transmission strategy, that anchors 3 key pillars. So one is trying to increase the therapeutic and geographic coverage so that we can provide medicines to a larger number of individuals and make sure all the implementation units are covered. And then the second strategy is to also include partnerships with the water, sanitation and hygiene players. Dr. Maurice Odero Mejatim Nondro, Hirwagno mar Kenya Medical and Research Institute kata KEMRI, wach ne gigeto counties ma yudore e alwora mar nam Lolwe ma oting'o Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya kaachiel kod Busia e chenro mar chiwo yedhe ma ithiedho godo tuono mar kachocho kaachiel kod njofni. Counties that border Lake Victoria, because the main source of transmission has been shown to be the lake. There's still a big burden, especially within Migori County. We see places where the prevalence is as high as 78%. Schistosomiasis, we are targeting everybody who is above 5 years old. For soil-transmitted ailments, we are targeting everybody who is above 1 year old, 2 years and above. Lipot yango ne nitie oganda mathoth mantie kod tuono mar kachocho e kaunti ma Migori, ka wuodno ma Mihuru ema nitie kod kwan oganda mathoth mantie kod tuoni e atamalo 78. Mihuru leading in terms of preference at around 78%, and that's where we are having the greatest problem, and also some other wards in Nyatike and Suna West. E chenro mar chiwo yedhe mar konyo e kedo kod tuochegi ma idhi tim e kaunti ni ma Migori e dwe mar 12 mar higani, apisa mochung' ne chenro mar kedo kod tuochegi e kaunti ma Migori Nicholas Makworo wacho ni sub-kaunti ma Nyatike ema nitiere kod kwan mamalo mag jogo modak kod tuono mar kachocho e atamalo 37, ka iluwo kod sub-kaunti no ma Suna West e atamalo 36. Targeting virtually all the sub-counties of Migori except Kuria East, where the preference is low, didn't meet the WHO threshold. And in Migori, we are having Nyatike as the leading with a preference of 37%. Jolony wechego mag thieth wach ni tuono mar kachocho osebedo kathoth e kaunti ma Migori nikech oganda mathoth tiyo kod pi nam Lolwe kod aoche ma oting'o tuoni, ka oganda mamoko bende pod losore bungu. The fishermen, when they go to do fishing, maybe the all night or something, they actually do what we call open defecation into the water bodies. We are also having other water bodies. George Juma, Ramogi TV, Migori.